Mheshimiwa Eric, antiere iri kar kae. Kae wacho ni gavana owere gi siasa. Oja siasa kendo kama entiere kar kae. Duond buche gin ariyo. Jok matiyo gi sirkal gi jok ma bende oyuoro. Mano mar konyo bugo tie sirkal. E buo riwruok mano mar broad based. Kendo gi kama chalade ka jotelo ariyo gi chal ka gima gwandore kalore kod mago ma bende osebedo kae kago ute fwambo juma mantie. Erokamano. Biena mondo awachi ni gwandruok madwa chalo ka gima nitiere ok en healthy ne jowa, especially seche makoro ineno ka yore mag dongruok jothurwa ne chako nwang'o dongruok ma ka kod kacha. To ewi wachno yiena mondo mi awach wach moro bende kuma gima owadwa omulo owacho. En adieri ni nitiere dongruoge mang'eny ma ochwal gi PS marwa Dr. Raymond Omolo. To dongruoge gi te owadwa High Excellency Governor Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga, she also contributed towards dongruok gi. Nekech mondo dongruok obi e area moro kopogore gi jotich sirkal matiyo sirkal manyalo jiwo ma en koro wan gi waziri marwa John Mbadi, to wan kendo gi Raymond Omolo. Kiweyo jotich sirkal manyalo jiwo mondo dongruok obi kata mose jiwo mondo dongruok obi gweng'o ma Homa Bay, to nitiere political part ma bende bedo played gi governor ma en lobbying. Nekech jogi ok gin jo siasa, ng'ama nyalo dhi mang'is jopiny e lo sirkal ni gini okele ka walobi kama, kata ng'ama nyalo sundo sirkal mondo dongruoge gi obi en High Excellency Governor mar Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Koro aduna wachi mokwongo ni dongruoge mosebiro Homa Bay kata moseyudo kaka oganda ma Homa Bay en joint effort mosenywakne kod governor mar Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga through lobbying, through rapo mare maber manie kinde gi sirkal kata gi jatend sirkal migosi William Ruto kojiw gi jowa ma jotich sirkal ma en waziri John Mbadi Ng'ongo to kod PS Raymond Omolo. Omiyo an gima nyalo wacho wachna en ni kwayo jotelo ni mondo wasebedo chien kuom muda mabor ahinya, kech ni ng'eyo ni nyaka chakre chien kacha wan oganda Luo osebedo oko mar sirkal. Mae okang' kata tieng' mokwongo mobede sirkal. Koro da kwaya kwe makende to kod paro kanyakla kuom jotendwa ni mondo wapar kanyakla mondo gino mwanyalo kelo no oganda Luo kaka jotelo wakel no oganda Luo sama wane gi thuolo. Tie wach moro mane mama kanon migosi Aida Odinga nowacho kane ni Migori kano jiwo oganda Luo ni koth nyidho manyidho ni wakome uru. Ok inyal weyo mokikome nyidho ni wacho ni kiny koth ni chwe mang'eny kabisa. Koro maduong' en ni mondo wakome nyidho ni en ni mondo oganda Luo jotendwa ma kisiasa to kod jowa bende matiyo sirkal kata matiyo piny owacho masani giriwre gibed dhok achiel, nikech ywaruok manie kindgi okony jopiny. Ywaruok manie kindgi ok ger ndara ok miwa ndara. Ywaruok manie kindgi ok nyal kunyonwa pige, ok nyal miwa stima. To ka giriwore ma gibedo gi dhok achiel to wan kaka oganda wanyalo kome nyidho ni mwabuwa ke mwakwan wayudo gimoro kaka oganda. Erokamano ahinya. Omulo Juna.